Amosi ni oyaore jawinjo tarik en 24 dwe mar 11 25 manyiso ni odong' ndalo 3 kende to ji dhi e yiero madundo mochan tim tarik 27 mar dweni. Penjo maduong' en ni be iikori mar dhi goyo kura. Penjo machielo en ni be iikori mar dhi timo yiero mar kwe. Mago e moko kuom penjo monego ik duokogi kapok romo tarik 27. Yiena mondo awuoth kodi achiel kachiel nyaka e kar chung' od bura ma Kasipul, kama wachako gi alam e yo machalo kama. This our Philip Aroko to be our MP of Kasipul. You bless him and to appear him of this few days. If we reach 28, that Philip Aroko is the winner. I'm praying in Jesus' name. Kom od bura ma Kasipul nodong' nono bang' tho mar migosi Charles Ong'ondo Were. Were ne owito ngimane e lwet jonjore moko mane ochwade kod bunde e wang' apaya mayudore e boma ma Nairobi. Kata kamano, tho mar Were ne oweyo jomoko gi kuyo malit ka jomoko to ne oto e lak ka giwacho ni sembe ipimo gi nyamin. Matiende ni ng'ama ohero ligangla notho ligangla. Ma e thuon wach mane okelo pogruok mar paro e kind gavana ma Homa Bay Gladys Wanga kod jalupne migosi Oyugi Magwanga. Gladys Wanga siro Boyd Were mondo okaw kom. Kata kamano, Magwanga to neno ni telo ok onego ket e lwet nyathi thuol. Na wacho ni nyathi thuol en ang'owa? Kae to sani koro ne ginega ang'owa? Ginega ariyo dichiel. Ok anyal ting'o bad janek. The youths ne wawacho ni okay, nyathino is a youth. To ka youth molokore kao beti keto e ng'uti kato ng'ato nyisa ni mane ng'ama ting' lwete kata mana Christianity background mara ok oyie na support jahiel. Omiyo boonge gi kucha, boonge gi ang'owa gi kucha, osiepega duto te boonge gi ang'owa gi kucha. Adwa wuoyo machuok mana nikech sa osedhi mang'eny to budho bang'e nusebudho ka. To welo be ng'eny. Kabiro ka to chunya ochandore ahinya nikech aparo mana kanyocha wan gi Sir Charles ko wabiro ka e pauni. Koso kupar chieng'no. Ma wagomba kaka maber miwuora wuora. Ma waginene kaeto waginene kaeto waginene. Nyathi ka nyathi odhi otugi ang'owa? Wande mwawacho ni mondo investors obi Homa Bay ka. To kogada osegero osiptal mathiedho ji. To en bende ikawo kite ibanjo godo. Matoknige iketho. Nyaka ambulance mating'o jotuo. Makate military, jo military ok nyal dhi koyo osiptal kama jatuo nitie. Ni to wakat waneno ka jomoko biro yudhe moko ketho osiptal mathiedho jotuo. Ni kati nyisowa ni mondo ng'ama otimo kamano wadhi wagone kura. Jadi mana gone kura oting'o jadi gone kura. Gone kura no okuoni nyaka nyithini nyaka guli te. Nang'at chedie saman
intiere ni ika bende kororo machaka anyithindo manor chaka ng'eny to record na is very clear kana to moro paro ni an nyathi moro mibiro tugodo tugani na koda Boyd ok en nyathi thuol oyo en nyathi kich madwaro kwe ne oganda jokasipul mang'eny jodalawa yawa gidwa ketho nyinga an kaka Boyd were gidwa ketho nyinga an alando kwe jodalawa kwe kende yawa kaka tini yawa be anya inyo ng'ato be anya goyo ng'ato yawa kwe kende jodalawa to ng'ato ka ng'ato nigi haki mar goyo campaigns kamoro moro e Kasipul kae ng'ato ka ng'ato nigi haki mar goyo campaigns anywhere in Kasipul constituency in giseketo campaigns mang'eny tok dalawa kacha to pok otimo disruption koro giketh buche mag ODM yawa wan donge wagoyo siasa mayom jodalawa bentie koko e meeting ka to be en kod minot koro chikiti achiegni tieko adwa mondo awachi ni chama mar ODM otegno joma ng'iyo Boyd owe ng'iyo Boyd as Boyd jomoko winjo ni wacho ni nyathi mapok onyombo chuo donge nyombo nyaka sani omera wuda nyambo moro koserudo lot omera mito neno pisi moro ibo we iki uso mena mito neno gwala moko osiyo mani si to okao kosoko kao Boyd nyuta wasewinjorego omera en gi gima long mbako sego melong omera long tarik 26 dwe mar Desemba higa manyien President Ruto chief guest kajoinya Yesu pugnya sunge matron omera wadwa ndetore kosok lete adwa kono nima kama nono ano yera mondo represent the youths o yera ni mondo represent Gen Z omiyo nyaka wa support Boyd chama marodi ye pok no gore piny omiyo adwa wacho ni wabed gi bolruok awinjo ko wacho ni security of the address ne walemo nyoro kuoyo kendo na wacho ne Jehova ni ng'ata mokano beti mani waketho gombulu 2027 ishindwe katika jina la Yesu ishindwe katika jina la Yesu ishindwe katika jina la Yesu wadwa lubedi gi kwe wanjo telo wanenge Boyd kata obedo ni jomoko pinge ni pok onyombo Boyd were to wacho ni en omakore gi mine mathoth e Kasipul hano gai no puonja siasa maber an kase mako mine kora mana sigala yami odoe pinya sani giwacho ni Boyd were ni an be kaka Boyd were abedo romo mjumbe ma Kasipul to kendo assurance maduong' miyo jonok kama gak adhi tiyonu maber to nyaka in kata gai chude katieko Kasipul ka wan gi chamadi to chama mang'ewen nuono gasna kendo benjenga mapingo mama njenga mapingo nyang'aya benjenga mapingo nyang'aya Oscar Magak unjo adieri kendo unjo maber nikech kan wawinjore sama wabiro gi chali cha ni udhi gonwa ombulu nugoyo mwachak waduogo kendo kaka wawinjore kaka utimo mane momiyo wachak waduogo gi kwayo ing'eno ombulu ok chul ombulu be ok goye ji ombulu mineno ni ok timruok nade to jomoko kelo siasa ni kakora rwako gir Boyd kaka rwako ni to ka wuotho adhi koseleka ni tiyiecho gini kuoma magoya malawa mano to siasa mane ni kirwako budu ino keta mondo idhi gone ng'ato mbulu
rembu nyaka riure. Mane momiyo pare niya, imiel kamalich, kendo kochopo tich ang'wen, kata madame man bathi tichunga chunga ni hach. Sa 10 kinyise chiew, mi adhi gone Boyd kura. To Boyd no to onge kanyo. Ng'ama lawi gi boka sechego botimore nade o. Nikech remo timore nade? Mane siasa. Siasa wuoyo gi ng'ato tiwuoyo gi chuny ng'ato. To ng'ano ng'ade chunye ni mae kaka dhi tim. Ong'ado en owuon. To mobiro migo e jimu, an akia pok naneno. Nikech kanyo cha Boyd nigi rally ka. To ji bira to donje rally no kaka koro wabet kanyo. Tipo mana ji ko biro kochako goji rally kanyo. Mako wuoke. Kendo wagombo ahinya ne families manyocha joge bioto. Nikech to ok onego wuoke siasa. Onge gima ji tho nango. Ji tho to ka ang' sa oromo to ng'ato go kamotimore nade? Mano ke siasa. Kaito giloko ni Boyd ni koro janek. In Boyd ni en doneg ng'a. Kaito giloko ni koro Boyd wanga e janek. Anasebedo kodwe siasa ka higni koro 13. Abiro makata dhano pong' paw ni nyaka dung. Onge chieng' ma ng'ato gwaro wadgi kata gimoro timore ne ng'ata. Kuelilo koso tie chieng' ma sekele koko kasibulka. Koro siasa mar koko ok wadwar. An abiro mondo akwau kaka nyawang'aya ung'eya. Kendo ung'e ni nyocha an osiepo ng'ondo were mangita gi del. Kendo ung'e ni ka piny notwere koda to ng'ondo were nochung' mowacho ni piny osewuoyo nyawang'aye madhi bedo governor. Koso noko wacho. Tofu ene manong'iso uni kamwa goye kura wagone mama. Mane momiyo ambe aduogo kako osiep mar adieri. Osiep mar ang'o? Kanyuse gone Boyd kura e nomination. Kanye pok utimo nomination ne pok abiro ka. Bene pok abiro kwau. To kanuse gocho ne nomination kora abiro kwau. Abiro kwau gi muolo gi muono. Ni kuyie tumiyo Boyd were kura. Kenda kwau no mondo were nugone kura chakre 2022 nyaka 2027. Koso ne nitie kura mane donge diere ka. To ka dongo no were tuo ni tuo nege. Kata de gimoro timre kata ni koro ajali moro nege. Tiwacho no oyo osetho koro waminga machiel. To mondo were ji olao. Ei Nairobi. Wuod mumbo lawa ka piny koro mamo ne nil kama. To ng'ato wuok pikipiki gi bunde. To chwade tap. Ni uchiel. To nekne podi primo. To paro moro manitie ni nek mane mar siasa. Paro moro nitie ni nekne mar ang'owa siasa. Mondo koro gole mondo ng'ama chielo timre nade. To wan wawacho niya, kombulo mienyo ne Boyd. To keyo mar were ne en nyaka 2027. Ang'o ma mono Boyd donjo to tiek keyo. To ng'ata ma koro dwa biro to koro biya pap 2027 mondo koro chak manyien kama koro ji dhie. Koso? Nyaka kanya sechwanyo ng'ato. Ikini madu nyocho parawa ka sikrika na mowuok mokonemo nge kata di achiel. Nyithindo bonegi na makonemo nge kata di kata achiel. Makase pondwa wane manyaka wa make a decision kumar leadership kema gawa. Wawe uonore and coach wano nyaka warite. Coach wano nyaka warite. Kara wadirito the borders. Matokni kadipone ya oko bed oko kuro bigiriti. Constituency nang Yotua kaka nyitindi ber kaka nyinatukanato bena nyitende penalawa to ino wuon meki kano to meki jite penalawa mano onge guru mano wado wago uru kura an wadi chiwo
arita makende ne kucho. Mine dhi e liete wito nyaka simbe moko gore piny tiene gi tur ni mane ginene ni mane gimane watim ok wadwa lamo jochiende e Kasipul ka. Jadi malamo jochiende e Kasipul ka. Joma lamo jochiende ema ni gone memba gi ang'owa.